Siapa? Anu aja. Kali tuh dilo sunana ya. Makanya kalau Cunya aku gua bukan anak gua gitu. Kata dua misi. Hati misi. Ai. Ya wa. Ibero menyo kami. Ai ya wa. Ibero mo na kadi Dong ya. ini bando mana wa moyo kagyo nego beni mine mo kokanya kulo ramangeny. Denda ni ya wa. Alfa bicha. Kau ga alfa reo mimi ne ka okonyi. Kora dek. Na ka wir minu kilongo. Dong ini nana ya. Figa no. Okadwa ni lose. Ya tati Okadwa na misi. chwa. Yesu dereva mariembo ya. Yesu dai. Mama wacho ni chiwo ne miu, chiwo to ne miu. Chiwo to ne miu. Yesu ngai na makwango ya. Yesu dereva mariembo ya. Nyamara no kadwa na chwanyi. Tati misi yo wada. Ndi mona kata de. Coba ni lakini tati misi. Onge wa. Jirani. Yes. Pastor. Amba uo. Amba uo. Gimanya ketin. Kama anungora. Angeni lambi ye morito na jogi ka. Walame Nyasaye matin. Walame Nyasaye angene bado. Walame Nyasaye matin. Pastor ni morito waka. Lamna bi. Pastor. Yesu jachwech polo kod piny, ine ng'at matelo. Waringo gi gig lwet dhano. Wuodi kowuok ka nodhi tiyo tich moko, kik obed gi paro mang'eny chien, obed yamo tich. Min ode nwariti ka nitie, nikech an jirani mowar. Omi chop gi kwe. Erokamano. Jatich ruoth. Ibiro magi sadaka. Erokamano. Sadaka ing'eni kichiwo. Nyasaye konyo. Aneno kurito dala. Ito adu ata. Erokamano. Tijid be an fair ma. Oke dua ni deh. Yawa. Tukaro ki ami suka itu ya kuso ami baby kari tinga wate. Ati go ipenyi wacha mawazo mengi. Nyalo mana tinye ngato. Okoro. Kampura ni kosa chwe di ya. Okoro na bia la wesende ya. Sende. Chop maber. Okiko kata matene ya. Yawa. Abi yuak yawa. Ora da yoga yoga. Erokamano. Onge wach. Mine go ko. Remember. Pesa ma iwena cha. Ade komo. Sawa bye. Nakako. Anu krawa. Mama wacho ni Abi e bura. chiwo ne miu, chiwo to ne miu. Chiwo to ne miu. Yesu ngai na makwango ya. Yesu dereva mariembo ya. Yesu taya matayo ya. Yesu taya matayo ya. Yesu dereva mariembo ya. Yesu taya matayo ya. Yesu dereva. Mama sabia mama. Yesu. Okatima. Haya, neno fwen. Neno fwen. Neno fwen. Anwarie mujo chiende. Anwarie mujo chiende. Anwarie kazi ya mokulongo yawa. Ng'iyo dhako kaluokore. Nadhi dondo yenta yude ko embo dedo. Ma pasta ina gani jameni? En muluma mane umeji pasta chini kwa. Apenji yani imbi. Binge ya. Ai bitingo madigida kwenda.